Pachi in tinene e yo machalo nade kata uchumi bende ochopo kama idhi lemne koso oyo? Owadwa Cleophas, yiena mondo awach ne jo Kenya ka giwinja kamoro amora ma gintie. Ne o, gik moko ok osetimore makare e piny Kenya kendo wachalo welo e pinywa wawegi ma wachule osuru monyuolwa ma wantiere ma wan e citizens. Adwa ni mondo achak akonyra kod owadwa Mark Nyamita. Ni adwa nanyise ni asewacho chien kocha ni governors wa nigi teko mar rado kod ker kapok adoko e penjo mibireni. Kamano. Gin gi teko mar rado kod ker nikech gin bende gin head of government kendo gin be gi run their own governments. Omiyo ginyalo rado to negotiate on several other things. Omiyo partnership mantiere between county and national government en gima obedo enshrined in the Kenyan constitution. Adwa nachak awach ne owadwa ni ok rach ka mbunge nyalo luwo projects ma onego bed ni biro. But adwa nachak anyise kendo maber kabisa ni kapenje achalo ka gima apenje ni to bang' ka nosewuok e od jot mar ker bende noyude thuolo modhi obedo piny gi party leader ma en Raila Amolo Odinga mopimo ne ni mae gi mae gi mae gi mae ema nyaringo luwo kopogore gi meny manyo menygi ma jopiny oneno ni kare nie giluchore ma gidhi e State House. En ang'o Gimomiyo momiyo atiyo onego gi term ma En ang'o momiyo onego odhi ir Raila Odinga to ok oseromo kod William Ruto? Noyiere kod jouriri kuom ranyisi. En ang'o ma kete ni ochuno nyaka odog ir Raila Odinga mondo opimne wach kaka gik moko dhi? Gimomiyo nyaka odog ir Raila Amolo Odinga, oyiere kod jouriri through a political party. Oyiere kod jouriri to gimo vehicle motere e bunge en ODM. And ODM nigi constitution ma wacho bende kaka gin bende gidwaro mondo dongruok oke e kor gwenge ma wantiere kata mana e constituencies ma wantie. So ok en makosa mar ka en owuon owuok e od ot mar ker to ochako odhi opimo ne jatende momiye ticket modhi odonjo godo e bunge. Yiena mondo awach ni Cleophas kaka jasiasa ni wang'e waduto ni jowagi eki kanye gitimo campaign manyoro kaka nye giringo campaign mar 2022. Thoth jowagi eki ne gin jowa ma nye ODM ema nye okonyo ma ka de ODM ok okonyogi ok de gibed e kombe ma gintiere nikech nye giringo ka gitimo campaign ka giwacho ni wadhi konyo baba ma.